Ker mar oganda Luo Odungi Randa osiro lwedo limbe jatend piny Kenya William Ruto e Luo Nyanza. Bende ojiwo jotelo masani oti machiegni gi piny owacho ni thuolo mag dongruok. Jaduong' Randa mane loso Mombasa bende onyiso jatend Luo mane piny owacho mondo omi oti kod thuolo ni mane onegi chwalo dongruoge mowinjore e Nyanza mana kaka timore e gwenge mamoko. George Aoko miyo ler. Duol mar jodong Luo kadhodh nam chumbi motelne kod James Obara Kings ne joromo ne ker mar Luo Odungi Randa mane ogo e alap mar ndeke ma Moi Mombasa motelo ne limbe mare mar ndala dek kadhodh nam chumbi. Bang' ma ker ne ochopo e hembko mar onagi Mombasa mar Tom Mboya Memorial Hall kuma ne orome gi moko kuom jodongo kendo jiwo wacho nagi bedo kanyakla. Uneno dichieng' maduong' ahinya kuomwa kaka oganda Luo mani pwani nam chumbi. Warwako ker marwa ma piny mangima Jaduong' Odungi Randa. Odungi Randa ni en e kerwa to kendo pod walamo Nyasaye mondo med ndalo, mondo med ritowa kendo med puonjo oganda wa. Warwako pwani ka kendo beduru gi kwe jokanyanam ni ka kendo wanyonore kendo wangirore. Kik ubed gi luoro moro amora. Kwayo mara maduong'. Okakwa jo Mombasa kende. Takwayo jaluo kamora amora ma jaluo nitiere. Kamora amora ma jaluo nitiere. Mondo jaluo riwre. Jaduong' Randa ma bende ne otimo limbe dho wath ma Mama Ngina mar kweyo liet gi madafu ne osiro lwedo limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e Luo Nyanza kendo paro ne jotelo masani tiyo kanyakla gi piny owacho ni nyaka to ginen mariek. Bera giriemba beki nyiedhe piyo kaw chapia. Sami nyiedho kikoro beba komin kori nyiedho ni maroderi. Bera riemba. Kika mero mundu ko nyaro ya jido selo makawe. Koro kinyiedhi. Tiel kuom gigo modwani piny owacho ketie maino en siro weche mag somo. Maseno University. Masinde Muliro University, Mombasa Kabentie University, Dedan Kimathi University, Jaramogi Bende University, Magidu Todo Chak Bagriat, Riat Bende University. Jatelo no machano sidho Okoth Adero kaka ker mar onagi e kaunti ma Kilifi gi kodirani ne onyiso joluo mondo mi omed mana bedo kod geno e wi wach telo ma pacho ka. Lweny, simenie lweny. Kata ot mwabete nyeri, ninedo ebedo sinani, ok dogere. To chieng' moro wanatel. Ne bende ojiwo jodak Mombasa mondo mi oti kod kwan gi mathoth mar laro kombe mag telo mopogore e pacho ka. Nibeduru motang' ka nyathi kich. Iwacho ni nyathi kich itwede gara. Kubiro tipando ni apanda chiemo. Kubiro tipando erubiru pandu chiemo. Kuriuru. Kombe maka ubiro kao. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.